Chieng' Jumapil nyakora moga jwang' Jumapil mano maler wantiere kar kae tarik 12 dwe mar Ang'wen machiegni chenro ma kawuono kae mano chenro mar migago Jumapil ma kawuono kae mawamenyo ni weche mopogore opogore motimore konde mag piny Kenya nyaka sani waiko ni malach ahinya ma jofwambo weto osebedo kae kaluwo kendo magi mosebedo ka omako itero kinyi ma kawuono odhiambo manyoro kendo bedo ka kodgi ka wantiere kodi kachiel arwaki ni weche manyien odiochieng'ni ma kawuono wachako kod thuond weche nikech magi emomiyo pek. Anatusi watu wale ambao amepewa kuongoza vikali sana, na hata hao wenyewe wao wanamtusi ni kama si kiongozi. Huo ni mwelekeo mubaya sana. Jodolo seo siasa mag koko kendo kwa jo siasa mondo oket kwe kindgi motelo ni yiero mar 2027. Jatend piny Kenya William Ruto bago alam mar jo Akorino e par loch mare motelo ne chako limbe mare Kisii. Andaher ni ODM okaw kombe gite to kik wawe ni koro ODM dhi Nyalodia nyaka wan bende wabed challenge mano eka ji nyalo tiyo e yo makare. Senator ma Homa Bay Moses Kajwang' okoni jatend piny Kenya osetimo mathoth e piny Luo ma ok owinjo die gi wach zoning. Nyakora mogo jwang' machiegni winj kendo ne weche manyien mago mag migago kamoro mora ma intiere odiochieng' ma kawuono inyalo leno maka magi achiel kachiel e mbui mago mag Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kama wantiere live seche 24 kuom ndalo 7 mag juma. Nyakora mogo jwang' kanyo yudo wasana achiel kachiel kata tok chenro ni pod dhi yudo wakacha achiel kachiel e weche manyien mago mabiro kod mathoth bende mantiere Ramogi TV e mbui mar Facebook ka SMS line oyawe na 3:00 dhi bedo kata e weche manyien gi nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango machiegni. Riwruok mano mar jodolo mano Kenya Clergy Alliance kotelne kod jakom margi mano Archbishop Dr. Raphael Kituva mano mar kanisa mano mar Good News Church of Africa okwayo winjruok mapiyo e kind josiasa mapacho kae mowacho ni osebedo ka nigi ywaruok mano makide kelo pogruok mano mar oganda. Nyowuoyo e kaunti mano ma Makueni e kinde alam mano bagi e boma mano mawuote kama ne giseyo e tulo mano mosebedo ka neno e rombe mag siasa e pacho kae ka koro kwayo jotelo go mondo miyo thegre gi tulo go kendo ginya kwe kendo achiel mano mar oganda. Giseyo jo siasa mano kachiel koda ka jotelo mano mosebedo ka tiyo gi ji ahinya to rowere e nyayo tulo e chenro mag siasa ka gikwayo jotelo go mondo miyo bed ranyisi makare ne rowere ma pacho kae. Ninakataa na tunakataa tukiwa bishops na archbishops huo mwelekeo ambao tumesikia rais mwenyewe anasema. Anatusi watu wale ambao amepewa kuongoza vikali sana, na hata hao wenyewe wao wanamtusi ni kama si kiongozi. Huo ni mwelekeo mubaya sana. Na Mungu hata shetani sidhani kama atapendezwa na huo mwelekeo, maana shetani ni mwerevu. Kwa hivyo hii njia tunafuata sasa italeta vita baada ya uchaguzi, na hata kabla uchaguzi haujafika italeta vita mapema sana. Na wale watu wanaleta shida si wale viongozi wanatamka, ni wale wanasikia akitamka wanaenda kutengeneza njama za kuhujumu wale wengine kivita, kurusha mawe na mambo mengine, kuchoma nyumba na mambo kama hayo. Kwa hivyo kama kiongozi nimekataa on behalf of the Kenya Clergy Alliance, on behalf of the Good News Church of Africa, on behalf of the House of Bishops, nimekataa huo mwelekeo kabisa na tumekataa kikamilifu. Kwa hivyo huo mwelekeo uishe mara moja, ni mwelekeo mbaya sana. Kama chelo eni Nairobi mano kama bedo kae kawaluwe ka achiel kachiel kendo dhi bedo kae kawarango obila ma South B e boma mano ma Nairobi odhiyo jonjore 10 mano ma itudo gi riwruok mano manjore mong'ere kaka Tokyo Mafia Gang mano ma osebedo kata ka chando jodak kuom kinde e kinde apedha mano motele kod tudruok mano mara piny e kinde obila kod jopiny. Obila ne omonjo kuondegi mano mag pondo kendo mano moting'o kar dak mano ma Fuata Nyayo kod Shimo la Tewa kama obila oyude magina mabandia kod gige njore mamoko moting'o ojalo kod pende mag ligangla. Apedha margi bende ne oyudo
wang jowi areo mano ma ichichni gin mag kuo kod gik mamoko bende ma ichichni no yudore ka gitiyo godo e turo udi mago mag ji e kuonde gi mag dak. Achichego gi e kinde gi ogene gi e tesendo obila mano ma South B ka irito mondo mi ochwal gi doho. Kogo kanyo koro mag jang madhi nyime kae ni mogo kuom jotelo mano mawuok e dhood Abagusi okoni girwako jatend piny Kenya William Ruto mano madhi chako limbe mare mar ndalo adek e counties mano ma Nyamira kod Kisii kotali kod jatend migawo mano mar somo Julius Migoso Gamba. Gikoni limbe no dhi nyuolo olemo mathoth mano ka jatend piny chano yango kata keto ayanga chenro mag dongruok mabiro kao bilion 18. Moko kuom chenro mano ma jatend piny Kenya chano keto ayanga en gedo mano mar alap tuke mano mag Gusii Stadium mano mabiro muonyo omenda maromo milion 900, gedo mano mar alap matin mag ndeke mano ma Suneka kod gero kar thieth mano mithiedho godo kansa e kind chenro mamoko. Matata ataanzia Nyamira huko pande ya Ikonge. Akimaliza Ikonge iko market inajengwa, iko station ya SGR, alafu akuje Kiawanyor kuangalia vile university inajengwa. Akitoka hapo atakuja hapa hostels tajengwa hapa kwa KMTC. Baada ya hiyo atahutubia wananchi hapo Nyamira Primary. Na wauliza wakuje kukaribisha mgeni kwa shangwe. Alafu tumutulize roho kidogo. Ndio tukimuomba vitu vingine kama hiyo umesema iwe rahisi. Lakini ukikuja na fujo sasa mgeni atafungulia benki kweli. President wetu ako tayari kuingia Nyamira ama na Kisii region kwa ujumla, kwa sababu hao watu wote ambao wanapatikana hapa, yeye ndio president yao na hako na haki ya kutembelea watu wake na kuja kukagua miradi ile ambayo yeye na serikali yake wameweka. Tujipeleke na heshima, hakuna haja kuleta siasa kwa ziara ya maendeleo. Mimi naomba wakazi wa Nyamira, wakazi wa Kisii tuwe on record kwa kuonyesha sisi ni watu tuko tayari kufanya kazi na serikali, tupokee ile miradi ambayo tumepokea na tuombe ile inayosalia. Kok mano matimore Nyamira kod mano ma Kisii, jatend piny Kenya William Ruto bago alam ne oganda mano majudin akorino e par jot mare maidore Nairobi. Wawinjane kaka jotelo bende dhi nyime kod twak gi sani mobag kanyo kod jatend piny Kenya William Ruto. Siasa ikakuwa mingi kidogo. Umesikia vile Sami Nene amesema, imesemekana hawa walifanya, wale walifanya nini, kidogo ikatokea hapo maneno. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu leo tunasimama katika madhabahu haya tukiwa team moja vile wamesema. Ile mgawanyiko ilitokea hapo katikati, tulikuja na mimi nawashukuru sana ndugu zangu viongozi. Askofu Dhuo, thank you very much. Gaduo na John Gaduo na huyu ndugu yangu kutoka Nakuru, na hawa viongozi wote, kwa sababu ya uongozi ambayo mumeonyesha. Mkasema hatutaki ubinafsi, tunataka tuungane. Na mimi nataka niwazungumzie ndugu zangu wa Korino. Neno la Mungu, Biblia, ukisoma Zaburi 133 mstari wa kwanza inasema how good and how pleasant it is
when brethren stay together in unity. Yani ni jinsi gani na ni vizuri vipi ndugu wakiishi pamoja kwa umoja. Leo hiyo umoja ambayo tunaona katika kanisa hii la Korino ni kwa sababu ya mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya binadamu. Na pia hapo mstari wa 3 inasema pahali penye umoja Mungu huamurisha baraka. Where there is unity, God commands a blessing. Kwa sababu ya umoja wenu, wiki hii tutaanza kujenga college yetu ya pale. Yes. Kwa sababu pahali penye umoja nini? Kuna baraka. So hiyo delay kidogo ilitokea sasa kwa sababu ya umoja ambayo tumeungana, na mimi nawapendekeza na nitaongea na hawa viongozi ya kwamba ile trustee ya ile college ni vile mmekubaliana na wale niliongea na wao, tulete vikundi yote mbili wawe ndani ya hiyo trustee, tuongeze, mimi nitawasaidia niongeze hapo PS wa education ya wasaidie kwa mtaratara ya kama nanyakura mujoma na matemore kar jot majaten piny Kenya medore bura Nairobi karkae mano Nairobi State House jaten piny Kenya William Ruto pod loso karkanyo kodhi nyime kod alam mano marogero kamano ne din jo Akorino. Bang' mano nyakura mujoma dhi nyime ka kod weche manyien en ni Senator mano ma Homa Bay Moses Kajwang' opogore gi paro moko kuom jotenda ODM ma osebedo kata kadhiro wach mar zoning e gwenge ma ODM nitiere kod mbii. Ka wacho kata ni Uganda Luo biro yiero kendo jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro kaluwore gi chenro mag dongruok mosebedo ka otimo ma ok onego ODM ketne chik. Kajwang' wacho ni wach mar zoning onego ODM owere godo kendo giket pachgi e tiyo ne jopiny e kombe ma opogore mantiere gi sani, ka okoni mano ema nyalo miyo e yiero gi kendo e yiero mabiro. Okoni josiasa mag ODM ok onego bed kod luoro poni jachung' mano maduong' buche mamoko bende ochopo mar laro kod gi lemogo, ka owacho kanyo ni thuolo mar siasa oyiene ng'ata mondo mi ochung' e duond bura mano mohero ma ok ochun ni nyaka ket mana josiasa mag ODM ni machung'. Osetimonwa gik mane ok wagen ni nonyalo timonwa kaka oganda Luo. Otimonwa gigi nono, kura nokwamiye. Yawa ng'ato kotimonwa maber kamano, donge dwa pare 2027. Donge dwa pare 2027. Nikech awinjo ka ji kiko wach ni kokitimonwa ma to koro kwambi 2027. Yawa nderni gi te, projects gi te, appointments gi te, dang' walok ng'ewa ni nikech ok watimo zoning, dang' walok ng'ewa nikech ng'ato ne dwaro kom moro to komiye komno, donge dang' wachal jojuogi jokama. Omiyo wakaw kura, wayier jotelo mabeyo piny ka, to malo kocha to wapar William Ruto. Kik waluor competition. An owuon ok aluor competition. Aparo ni kata kwa bedo gi coalition agreement, wanyalo bedo gi coalition agreement, to pod ok mon ng'ato chung' kaka independent, nikech mano bende pod nie constitution. Omiyo ng'ato ka ng'ato otiyatiya maber, ng'ato ka ng'ato otiyatiya matek ne jopiny. An daher ni ODM okaw kombe gi te, to kik wawe ni koro ODM dhi Nyalodia, nyaka wan bende wabed challenge. Mano eka ji nyalo tiyo e yo makare. Nyakura Kajwang' mano ema kelowa e tielo mokwongo ka wadaka oyweyo manok gi sani. Senator Kajwang' ne loso e kanisa mano mar Adwen Marai mane kar chung' bura ma Homa Bay Town, mano kamano loso kacho odiochieng'no manyoro, kendo weche gi pod thoth komedo luwo kar ka yien aka oyweyo machuok gi sani duoko kod mathoth kik idhi mabor. Ana misemo gika. Koro miyo kapo ni wang'ni in ok gibi timo gimoro amora mowacho ni kama ber, to
kara an abiro yi mondi dong kendi. E kar chakruok, wach ne nitie, wach loso mbaka, to mbaka igero godo piny. Mokwongo dongruok maduong' en ni pesa nyok dhi e counties. Wach bende nyaka kol, manon iye matut. Nitie josiasa masegwenjrago on principle. Wuok tich juma ka juma wakelo ni chenro ka wuok oko mar manyo penjo mopogore opogore gidwaro mano mar yudo duoko makonyo oganda mana ka wantiere kar kae chenro ni mar mbaka oromo. Ng'iyo ni jok manoko gi gidhi nadi mae siro mawachung'e kaka diaspora affairs. Wuok tich saa 4 nyaka saa 7 mar odiechieng' ka watimo chenro ni mar mbaka oromo. Omiyo wuoth koda. Ma en chal mar Kenya. Nyakwa Ramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Duawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Onliet Nyakwa Ramogi. Bitch be afota Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Kratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. Wan wasegore no opposition. Wan wadagore no opposition 50 years. Mae okiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Ka ikelo ni kod George Bati. Kik bai. Machini keno Nyakwa Ramogi joma dhi nyime ka kod weche manyien kama wayudo kae ni moko kuom jodolo e kaunti ma Migori okwedo siasa mano mar maundu ka giseyo josiasa kuom tiyo kod rowere e goyo moko kuom josiasa ka achiel kod kata ketho romo mano mag siasa mobagi. Kotele kod pop mar kanisa mano mar Rabi Church of Holy Spirit in Africa Maurice Otunga mane wuoyo e kind alam mano bagi kar dak mano ma Oruba sub-county Masuna West wacho ni josiasa ma tiyo gi rowere mano majendeke kata goons e goyo moko kuom josiasa ka achiel koda ka ketho romo mag siasa bende koro onego kawnegi okang' mano mar chik. Otunga wacho ni piny Kenya en mar demokrasia kendo ng'ata moro bende nitiere onego mi thuolo mano mar goyo siasa mare ma ok ong'e ni bura wakwero gini sani wachiko yiero weche mag goons okwadwar te Kenya ka ng'ato nigi freedom mar dhi e county machielo mondo dhi o campaign kata obed mana ja PDP onego bi Kisumu ka kata obed mana ja UDA onego bi Kisumu ka obed ja ODM onego bi Kisumu ka onge ng'a nyalo tamo ng'ato ja party moro amora ni makare jok dhiye nikech kata mana North Eastern gidhiye siasa we matimo mago nego sirikal kawnigi action mapiyo mondo luonggi mondo dadhoggi ni ka jo ODM dwa chung' ni son magintie gi power ni wenegi yayudo kamano. Wan kaka jodolo gino wakwero gi power mamalo ni piny ka ng'ato ka ng'ato nyaka mi freedom mare mar chung'. Ningeche kotam ng'ato right ne to ng'iso ni tamo nyaka ng'ate e katiba mane waloso mar Kenya ka. To ningeche kaka timo so ni nitie jomoko ka ni biro dito jopiny oherogi to jok mosebedo Alcatel gi jopiny ok ohero ok dwargi e omiyo gini kelo wach omiyo giyeye ni gini jopiny odagi. Ochakore Kisumo kama nyoche wanene ka lweny nitie ka jatendwa no achiel nokawo to macha jirani waluya gin jok mwang'iyo go ma wan go osiepe achon to gima nobiro cha macha gima biro kelo ukabila. Hawa dwaro ni ng'ama nogik manokelo wachni omake kendo soye maonge oruma mondo jomodong'o ne ranyisi. Kawuono kata bago kinyal ting'o kama inyal kata ywa bage lweti. Chieng' moro kata kana dhi Mombasa okinyal ting'o kabeti lweti kata simo kinyal ting'e lweti. Waonge tije mwanyalo tiyo. Wadhi school to gima de watim onge. Koro nakwayo mondo mi walos grube moko kata riwruoge moko mwanyalo yute makang' chopo dhiambo to kijana moro yudo $1,000 moro onyalo dhigo mondo mi okonyrego. Magi nyalo miyo weche machalo kama ok ti kodwa ndalo duto.
Jatend migao mano marango jotije sirkal mano Geoffrey Ruku osiemo jotije mago mag piny owacho mano madundore kod mibadhi ni moko kuomgi wacho ni koro kuomgi bro romo e rot. Ruku okoni jotije go mago makwayo mit bilie eka chiw tije mag piny owacho ibiro maki kendo yawnegi bura koloso imbo mara Kibwezi e kaunti mano ma Makueni. Ruku okoni obila kod bad migao mano madho ema otelo e kwayo mit bilie kod mibadhi mana kaka kirange kod kagi kacha kaluwore kod lipot mano ma sirkal nitiere godo. Ochiw ranyisi kod mibadhi mano mar mauta mapodi nono pacho kae. Ruku ne oten kod jaod bura mano ma Kibwezi West mano Mwenge Mutuse mojiwo Uganda jo Akamba mondo mi odonje sir William Ruto. Now the police officers, according to the EACC report, you are leading in bribes. You are leading in bribes. The percentage which the people of Kenya said the most corrupt public servants wanasema Wakenya wanasema ni maafisa wa polisi. Na mimi najua mnafanya kazi mzuri. Wale wachache katika kikosi yetu ya polisi ambao wanaweza kuwa wanaitisha ongo, jameni, I'm calling upon all the police officers in the Republic of Kenya, lazima tujitume, tuanjibike. Niwaambie watu wa Kibwezi hawataki siasa ya chuki. Watu wa Kibwezi hawataki siasa ya ukabila. Watu wa Kibwezi hawataki siasa ya kuambiwa ati hii ndio chama ya kabila. Tumekuwa hapa. Kama chelo nyakuro mogijo ang'ene nitiere luoro ni nok mano mar jopuonj nyalo bedo e sikunde mago mag gwenge ka koro ikwayo migao mochung' ne weche mag somo mondo mi oke jopuonj marome gwenge ma pacho ka. Koloso e kaunti mar Trans Nzoia, spika mar od bura mamalo Moses Wetangula wacho ni nok mar jopuonj ok onego bedie nikech piny Kenya osendiko jopuonj maromo 100,000 gi wiye. Ka nyaka sani nitiere moko bende maromo 20,000 mano ma ibiro ndiki e kind dwe mar 6 kod dwe mar 7 higani. Wetangula olero bende ni nok ma kamano nyalo biro nikech thoth jopuonj bende koro dwa mana puonjo e bombe to ok gweng'. Ratio ya walimu na shule za Kenya zote, we should not have any situation where a school like this has a shortage of 28 teachers. Lazima wa rationalize walimu, wasirundike walimu katika shule zenye ziko mijini na kusahau shule zenye ziko katika mashinani. Tukiungana, tukienda kuongea kuhusu miradi upande huu wa kwetu, pia inapitishwa haraka. Lakini tukitawanyika, unajua, hatutaweza kuleta miradi kwa njia rahisi. So let us unite, let us speak in one voice, let us bring initiatives and innovations here in Trans Nzoia so that we can impact on the people of Trans Nzoia. Wechegi mag tuke ni team maduong' mano mar adhula mano mar Wakeni mapacho kae. Harambee Starlets nochako kampen mare mano mar FIFA Series kod loch mar gonde 2-0 e tukgi kod team mar India. E tuke mano madhi nyime alap manyayo, Gonde Starlets nowuok kuom jotugo mano Martha e dakika mano mar 2 kod Triza e Ngesha mano e dakika mar 50 kod 5. E tugo machielo Australia ne orodho Malawi gonde 5-0 ka Starlets koro dhi rakre kod Australia mano e tielo mano mar finals mag tuke makamagi chieng' tich adek tarik 15 e dweni. Hapo kwa game tumesema tunajituma, coach ametufunza amo na enye wametuambia tu kwa changing room, wamesema tunaenda kuwin game na pia si tumegive our best na tume implement yenye coach wametufunza through venye tumekuwa nao
wamejaribu kufanya kila kitu yenye wameweza. Pia si tumeenda tukaonesha at least tunaweza, though tumeuza chances zingine hapo, lakini najua tunaenda kurekebisha kwa zimebaki, na tukiface Australia tutakuwa na more confidence. The players took in the instructions, they played well. We would have gotten more goals, especially in the first half, but as a coach we always want something to work on. Sometimes it's an issue with girls football. Sometimes you pick the opponent's pace. Sometimes you play the way opponent is playing. But as you said, if India was sharper, I know the girls would have been more sharper. We know like Kenya will be having a physicality advantage among with us. So I think, but in patches, our players played well, tried to cope up with the physicality. But see, like in top level, you have to cope up with this thing. And I think after the reset button, this is our first match for the young girls. So I think they will grow in experience with this match. Nyakoro mojongi kanya makelo e giko mano mar weche manyien odiochieng' ma kawuono kae jogo momiyo paro mopogore opogore kae kotenore kod weche manyien mobiro kar kae. Jal moro wacho ka ni best one yet Ramogi TV neno maler ahinya mag Gabriel Jackson, erokamano kuom kete kar kae. Machielo wacho ka ni Cleophas zoning onge tiende Joradepa Malewis Udawasi Bonda migago chopo na yo makare kantiere Nyamonye Karemo Junction mano Collins Otieno, erokamano ahinya. Awacho mbele ka ni zoning dhi tieko mbii mar party ero mano pache mantie kar kanyo, kowacho ni kendo dhi golo chunji e party. Erokamano ahinya. Ote machielo kae wacho ni Ruto riek osechako mana mako ground before 2027. Weche mamoko pontiere kar kane dhi time machalade. Erokamano kuom dikonwa. Warade weche manyien mamoko mapod biro ni odhiambo ma kawuono mag ratil sa 1 kod mano maro imore sa 3. Nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango oriti masani.